tuko kwa kamati. Kawa biro aka. Tukitoka hapa. Ibiro penji ni uakanye. Utaulizwa kwamba umetoka wapi. So jiduto te biro wacho ne wa alemu. Watu wote watasema tumetoka maombi. Joma biro duokogi. Wale watajibu. Gibiro riwore jomo yudo gima ber ka. Watasanyika wale wenye wamepata mazuri. Kod joma oyudo gima rach. Na wale pia wamepata kitu kibaya. Awacho kamano nikech ang'o? Anasema hivyo kwa nini? Adwaro ni chapni ni orum ji obed piny. Nataka hii kuyumba ishe, kila mmoja aketi chini. Yesu paki. Amen. Joma nie dho nam kata matiyo kod aoche. Wenye wako karibu na bahari ama mto. Ka gidhi luoko aora. Wakienda kuogelea huko mtoni. Nitiere joma kowo jowetegi. Kuna baadhi ya watu wanasindikiza wenzao. Yesu paki. Amen. Nitiere joma nokowo jowetegi. Kuna baadhi wenye walisindikiza wenzao. Sana sana timne timore kuom jomowete. Inafanyika hiyo matendo sana sana kwa vijana wanaume. Nitiere owete ma kindgi kod pi ok nitie winjruok maber ahinya. Kuna wandugu wengine kati yao na maji hakuna maelewano. Mama no bende gima ber, owete samoro be okone giluokre ahinya ka ng'ato kalo mabor bud dala to ng'eni thuol moro ni e area no. Pia ni kitu kizuri ndugu Israeli aonge sana. Yesu paki. Amen. Koro sama gia ko jowadgi luok giduogo. Wakati wamesindikiza wenzao uoga wanarudi. Irado kodgi e yoti penjo gini uakanye. Unakutana nao unauliza mmetoka wapi? Gibiro wacho ni waa luok. Watasema wametoka kuogelea. Jomo aluokgi moko okoluokore. Kati yao wenye wametoka kuogelea wengine hawajaoga. Akia ni ng'ato be winja. Sijui kama unasikiza vizuri. Ne wadhi aora kata nam. Tulienda baharini ama mto. To jowetewa moko oluokore. Wengine waliogelea. To wana wabete wikidi wagonegi mbaka. Wengine walikaa juu ya mwamba wakipiga story. Koro ka wang' waduogo. Wakati tunarudi. Kopenjo wane uakanye. Tukiulizwa tumetoka wapi. To wawacho ni waa luok. Tunasema tumetoka kuoga. Chal gi wach Nyasaye man kani. Inafanana na neno la Mungu yenye iko hapa. Nitiere ng'ama ok dhi neno teko mar Nyasaye ngimane. Kuna yule mwenye hataona nguvu ya Mungu kwa maisha yake. To ka wang' irado kodgi kipenjo gi ni uakanye. Ukikutana nao ukiwauliza wametoka wapi? Gidhi wacho ni waae Pasaka. Watasema wametoka kwa Pasaka. Opaki Yesu Ruoth. Amen. To mae momiyo Hivi ndio maana adwa napogie Pasaka e kidieng' ariyo e dakika achiel. Anataka agawe Pasaka kwa viwango viwili. Adwa limo kuma ne Pasaka ochakore. Anataka kuangalia mahali Pasaka ilianzishwa. Tataka duoge loko mar Pasaka. Anarudi tena kugeuza ya Pasaka. Mondo mikang' waka. Ndio tukitoka hapa. To kipenjo ni aluok iya kanye to bedo ni aluok adieri luokori. Ukiulizwa umetoka wapi utasema kweli umetoka kuoga na umeoga kweli. Nyalo beti ni nitiere chilo moko manye ni kuom ng'ato. Inaweza kuwa kuna uchafu yenye ilikuwa kwa mtu. Mabende osechande gi ning'a. Wenye imemsumbua kwa muda. Onego bedi ni luokori e sama wadhiye ni king'eyo tiend Pasaka. Inastahili uogelee wakati unaendelea kama unajua maana wa Pasaka. Nochakore e piny Jo-Misri. Ilianzika huko Misri. Jo-Israel osetiyo matek. Wana Israeli walifanya kazi sana. Nyasaye luongo Musa. Mungu anaita Musa. Wacho ne ni gol joga kacha. Nasema ondoa watu wangu pale. To kaka wang'eyo gimiluongo ni Farao. Vile tunajua yale mtu anaitwa Farao. En kod tok teko. Yeye ana kichwa ngumu. Nikech oneno mwandu ma en go. Anaona mali yenye ako nazo. Oneno piny ruodhe. Anaona ufalme wake. Kowinjo ni Nyasaye no to penjo ni Nyasaye mane. Akisikia ni Mungu anauliza ni Mungu yupi? Nyasaye mane mowacho wachno. Ni Mungu yupi amesema hivyo? Kinde moko wang' Musa odhi nyime. Wakati mwingine Musa akaenda mbele yake. Nyasaye otiyo kod Musa. Mungu akamtumia Musa. Oketo ludhe piny. Akaweka mti wake chini. To ludhe no olokore thuol. Hiyo ikabadilika nyoka. Farao wacho ni ok kawuone ka hango neno ma.
Farao anasema ni hiyo siku ndiyo aliona kitu kama hicho. Tolunga juoke magijo Misri gijo nyakalondo. Akaita waganga wote wa Misri. Bende bolo magigi pinto loko retuonde. Akanaangusha tena wanabadilika nyoka. Makwana ni pondo Musa mwonya mokoka. Ile nyoka ya Musa inakula wale zingine. Awacho ni kama inti tingane badini Nyasaye. Nasema inua mkono mahali huko. Opaki Yesu ruoth. Nyasaye utiyo kanyo. Mungu akasema hivyo. Farao podo dagi. Farao bado amekataa. Tineno kama initie. Anaona kama vita iko. Nyasaye mawayalo. Mungu mwenye tunahubiri. Chunye kethore ya samoro. Na roho yake inaharibika saa zingine. Wan chunye kethore. Roho yake ikaharibika. Obiya ode mar malaike. Akaenda kwa nyumba yake ya malaika. Owe malaika majalwen. Akatumana malaika wa vita. Owe malaika majagweth. Akaenda akachukua malaika wa baraka. Okao malaika majanek. Akachukua ile muuaji. Omiyo pala mara ligangala. Akampatia kisi ya vita. Owacho ni donje Misri kacha. Sema ingia pale Misri. Imakina timaji mja Misri madichuo. Shika mtoto yote ya kiume hapo. Inoni mute kamili mara neno. Ukate shingo yake kama mamake anaona. Inoni machelo kawuni mara neno. Ukate kama babake anaona. Farao mundu viji wachino pio. Farao akasikia haraka. Ayo tudi uchegno lumuni Pasaka. Hiyo siku itwe Pasaka. Eno tieno majoga bro uokie tuwechi. Hiyo siku yenye watu wako watafunguliwa. Ogana na mayero. Nani anachagua? Ati vole tuwechi kawuono. Anatoa kwa kifungo. Niketumaye Pasaka. Hii ndio Pasaka. Adu anego nyipijo Misri. Nitaua watoto wa Misri. Maego miyo kama ini tire. Mwana mahali huko. Nyasaye wachoni ya. Anasema. Ja Misri muse tuwei. Mwana Misri mwenye amekufunga. Nyasaye adu anego nyapine makayo. Tuda kudomu tuono. Dakupoka gimodondone. Anaona kama ina uzima inaingia. Dakupoka tuwechi uweo. Anaona kama kufungwa imefungwa. Upaki Yesu de Nazareth. Upaki Yesu Simba. Awuokie Pasaka mokuongo. Ametoka kwa Pasaka ya kwanza. Aduoge Pasaka mara ariyo. Anaenda kwa Pasaka wa pili. Rombe kuru rumo. Mkondoo ameisha. Mano tigo ndalo cha. Yenye wanitumia hiyo wakati. Nyasaye wacho na tim nango. Mungu anasema afanyaje? Obeti kidodongo 24. Akaketi chini wazee 24. Nyaro machiel timo bade. Mkondoo mmoja inainua mkono. Owacho ni eri anka. Sema niko hapa. Adu adhiye piny kod remba. Nataka kwenda huko. Adhiye golo gombo momako chuo. Naenda kutoa dhambi yenye imeshika wanaume. Adhiye golo gombo momako mon. Naenda kutoa ulana yenye imeshika wamama. Wango bire piny ka. Wenye wamekuja hapa nchi. Olwara idhako Mariam. Akaingia kwa mwanamke Mariamu. Odogo kod kite maler. Akaenda na njia yake nzuri. Ochopo saa kod dakika. Fika sana dakika. Aneno kimako japuonj natiro. Anaona mwalimu akishikwa. Ikete musalaba moketariwa. Kwa msalaba. Igure ai to chunye chwat to chiko. Kulubishwa atakufa sasa. Japuonjo nena liandala de kutilo godiochieng. Odiochieng marang'wen aneno ka Yesu chieng. Japuonjo no ochieng kawuono. Yesu chieng dwaro ang'o nyimine. Yesu chieng dwaro ang'o wetena. Yesu dwaro jamasira. Yesu dwaro ng'ama ok onindo. Yesu dwaro ng'ama pi wang'e chwer. Yesu dwaro ng'ama ywak pile. Yesu dwaro ng'ama dok chien. Duodone Yesu de Nazareth. Duodone Yesu Simba. Wabiro lamo Nyasaye. Nyasaye no dhi time ema. Odhi timo kodo dhiambo. Kiki wachina ni sao leo. Okinge gima jachielo pango mbele. Okinge katindrado gejali edara. Maimo mi walungo Yesu kasao leo. Walungo Yesu de Nazareth. Walungo Yesu de Chan. Duodone Yesu. Duodone Yesu. Bili ngama ni batima ni ndugu chio pia pia. Wadu walemo. Tunataka kuomba. Yule analala. Tunataka kuomba. Adwa somo laini achiel e muma. Atasoma mstari moja kwa Biblia. To wala mo Nyasaye. Alafu tunaomba Mungu. Yel kode Johana 3:14 no kende. Kwa Yohana 3:14. Ichaki yel kwan 21 matinda boro. Hesabu 21 ndogo 8. Laini achiel. Mstari moja peke yake. Okidhi e mar ariyo. Usiende ya pili. Muma wacho ni ng'ama oseyude. Maandiko inasemaje yule aliyopata? Hallelujah. Amen. Miyudo ne michako ng'ama oseyudo Johana ochung'e malo. Wengine angalia kwani. Johana wacho ni 3:14 some ane matek. Owacho kama kaka ne Musa ochungo thuond mula e thim e kaka ibiro chungo wuod dhano bende. Amena. Ayeso paki. Amena.
Ng'ama yudo kwan 21 matinda boro. Numa domne Yesu. Mwawe ni kaka no chungu tuondu mula ithim. Vile nyoka ya mula imesimamishwa kwa mstari. Kaka nyo chungu udano chieng tich abich miluongo ni tich abich maber. Mungu pia alisimamishwa siku ya Ijumaa takatifu. Yesu paki. Amen. Wewe winje ni tuondu mula no chungu ni kechango. Hebu acha tusikize. Awacho kamae. Miruoth Nyasaye nowacho niya, los thuond mula igur e luth mabor. Ka ng'ato thuol okayo mi orango thuond mula no to nochangi. Amen. Ara umuma. Funga Biblia. Numa domne Yesu. Ni thuondi ne kayo giga. Hizo nyoka ilikuwa na wauma. Mumano wacho gichien. Maandiko yanasema huko nyuma, Nikakuru giwuoko Hor. walipotoka huko sehemu inaitwa Hor, Giridore giwuokie gode. wanateremka kutoka mlimani. Gichopo kamokwe makoro wuothi yoti. Wakafika mahali iko flat, mahali kutembea ni rahisi. Makoro onge kite. Hakuna mawe, Kothe bende onge. hakuna miba. Eka jo Israel ochako Ndio ng'ur. wanaitwa Israeli wakaanza kunung'unika. Gichako ng'ur ne Musa. Wananung'unikia Musa. Nyasaye wacho ne Musa niya. Mungu ananena na Musa kwamba Iya osewang'. nimekasirika. Omiyo thuondi dhi ka jogi. Hizo nyoka itawaua. Aneno ka thuondi dhi ka jogi. Hizo nyoka itawauma. En thuol ma koka ite toge Hiyo sano. nyoka ikiuma na kufa saa hiyo. Koka ite chaka to. Ikikuuma na kufa saa hiyo hiyo. Eka bang'e jo Israel oneno malit. Ndio Wanaisraeli wakasikia uchungu. Gichako ywak ka gidengo. Anza kulia wakilia. Giywak ka gidok chien. Wanalia wakirudi nyuma. Nikech thuondi okage. Kwa vile nyoka imewauma. Luongo ne Yesu ja Nazareth. Bwana. Giwacho ni dang' watim nang'o? Wanasema watafanyaje? Nyasaye wacho ne Musa. Mungu ananena na Musa. Chung thuondi mula. Hebu simamisha Kete malo. weka juu. Dhako mong'iye. Mwanamke mwenye Dichuo mong'iye. mwanaume anataka. Chandruok modakie ngimane. Yeye anaishi kwa maisha yake. Biro wuok to weye. Atatoka na italala. Opaki Yesu simba. To eka Johana wacho. Ndio Yohana Ni anasema. Yesu koro kobiro. Yesu alipokuja To chunge kaka nochungo thuondi mula. amesimamishwa vile alisimamishwa. Mondo ng'ama ong'iye. Mwenye atamwangalia. Ma thuol mar tuo osekayo. Mwenye nyoka imemuuma. Yudo change chokruok. Atapata uponyaji. Mondo ng'ama ong'iye. Mwenye Ma atamwangalia. tuo mar dak osechando. Mwenye ugonjwa wa kuishi. Yudo change kichokruok. Atapata uponyaji. Mondo ng'ama ong'iye. Mwenye yule amemwona. Ma thuol mar koso kwe. Mwenye nyoka kosa amani. Nitie thuondi mopogore. Kuna nyoka tofauti. Nitie nyaka mag mer. Kuna ya kulewa. Ma winjo ka dhako time neno. Nisikia mwanamke atoa. Jal mong'iyo Yesu ja Nazareth. Mwenye anajua Yesu mwana Nazareti. Mong'iyo ratiro. Mwenye anamjua kweli. Thuondi ma koka nyithindo. Nyoka ni kuma achoka. Nalo ok ok duogi e dala. Ananipatia hiyo. Jal mong'iyo msalaba mar Yesu. Angalia msalaba wa Yesu. Biro poko chango. Atapona. Biro poko chango. Atapona. Biro poko chango. Atapona. Waluongo Yesu ja Nazareth. Aina Yesu mwana Nazareti. Nochunge e msalaba. Alisimamishwa msalabani. Nogure kamil mar ng'iyo. Ndio kama mama Nogure kamil gi ywak. Mama analia. Ni ng'at ma thuol okayo. Mwenye ameumwa. Mong'iyo Yesu ratiro. Angalia Yesu kweli. Obedo gi ngima manyaka chieng'. Ana uzima wa milele. Opo ka ywak odhiyo. Nasikia kama kilio. Opo ka kwe oduogo. Naona amani inarudi. Opo ka mor oduogo. Naona furaha imerudi. Opo ka chandruok odhiyo. Naona mwenye dhiki Luongo ne Yesu simba. Yeah. Luongo ne Yesu simba. Nochunge e msalaba. Simamishwa kwa msalaba. Chung'na malo kama initiere. Hebu simama mahali huko. Chung' malo kama initiere. Hebu simama mahali huko. Rangi Yesu msalaba ratiro. Tazama Yesu msalabani. Rangi kiwacho kod dhogi. Hebu ongea. Wach gima in godo mapekno. Wach kama thuolo ka igodo. Najua Bwana. Wach kama iwacho godo no. Asante Jehova. Wach kama nindo lal godo. Mbele yako Jehova. Wach kama moro lal godo. Kuja mbele yako. Waluongo Yesu ka saber. Waluongo Yesu ka piny wendo. Waluongo Yesu ka piny yamo. Waluongo Yesu ma jatimo. Waluongo Yesu ma jakelo chang. Waluongo Yesu ma jakelo kwe. Waluongo Yesu ma jaduok geno. Ka geno oselal e dhako. Aneno ka Yesu mulo ng'ato. Aneno ka Yesu limo hema. Aneno ka Yesu mulo chuny ng'ato. Aneno ka Yesu chango jatuo. Oh, duong' pak kod loch. Dokne Yesu ja msalaba. Duong' pak kod loch. Dokne Yesu ja msalaba. Duong' pak kod loch. Dokne Yesu ja msalaba. Awinjo ka dhako wuoyo gi Yesu. Morita e polo. Orito jahera kende. Orito jokinda magolo. Morita e polo.
Orito jahera kende orito jokina magorua. Mordio. Rigiricho eneto. Omiyo jahera to, omiyo jokina to. Rigiricho eneto. Omiyo jahera to, omiyo jokina to. Yesu Kristo de Nazareth. Yesu Kristo de Nazareth. Amina. Ayudo ng'ata chiel machunye lit ahinya ma ogotonge piny mbele ka. Adwaro ng'ata chiel magima time nomiyo chunye lit. Adwaro ng'ama chunye lit kama entie e wach matime ma owinjo ka pi wang'e dwa chwer ogo chonge mbele na. Dwaro ng'ata chiel. Anyalo miyo thuolo ng'at mar ariyo. Amina. Ayudo wer maduong' jobude ka bondo bi sama walamo ne jogi. Erokamano. Serikal mangongo. Serikal mangongo. Serikal mangongo. Serikal mangongo. Serikal mangongo. I say,